Nairobi. Jatend migawo mar pur Mithiga Linturi koro wacho ni keyo mar oduma wang'ni dhi bedo maber kendo nengo mar mogo biro dok piny nyaka kama pokne ochope kuom higni 10 mokalo. Linturi wacho ni bang' piny owacho chiwo mbolea ne jopur oduma maromo gunde milion 44 nyalo yudore kendo piny owacho oseketo kenge moromo mar waro oduma e nengo mowinjore kowuok kuom jopur. Jatend migawo no kata kamano ne ok oyango nengo ma ibiro usgo oduma ka owacho ni chiro mar oduma ema biro yango nengo. Our projections indicate that we'll hit a target of 44 million, meaning that I'll be able to bridge the gap by 19 million bags. So a minimum 44 million bags, plus or minus. This time, even if there is to be any deficit, because our average consumption is around 50 million to 52 million bags per year, I do not expect a deficit to be beyond 5 million bags. But the commitment is, once this harvest is done, the cost of unga will come down to levels that Kenyans have not experienced in the past 10 years.